oula moingo familia 400 pi oula odaro e miechgi e gwenge mopogore opogore ka Makobuya kod Kobala e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaluwore gi koth mapek manomiyo Aoro Miriu opong'. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero, familia go sani koro go kambi e skund primar Makobuya kod mano ma Osodo nyaka ne pi dargi e miechgi ngeso mokalo. Wanigilit mang'eny ya jowa wayuak. Mano e ywak ma familia go nego bang' pi oula daro gi miechgi kalore gi koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho ka ma osemiyo Aoro Miriu opong' ma omuomore nyaka mieregi. Familia go pi oula ne odaro e miechgi ngeso mokalo kendo nyaka sani gigo kambi e skund primar Makobuya kod mano ma Osodo nikech utegi pi oluoro ma oketo diere ma ok nyal dage. Mimi ndio mwasiriwa wa maji, nimehama nyumbani kwangu na umri wangu huu. Nina huzuni na majonzi mengi. Watu wanapita na maji, kuku zimeenda na maji, kondo, buzi. Inatubidi tuhame manyumbani ili tufikae shuleni. Pamoja na kuwa kazi ya Mungu haina makosa, lakini tumeathirika. Wayudo chandruok maduong' ahinya ka pi owuok oko kendo nego gige wate. To gima wawuoro ni joma ne wayiero onge ng'ama osetundo moneno mine gi nyithindo ma wan godo gi chandruok. Ne wachalo jomogo ombulu kanono nikech wasechandore ahinya. Giywak nigi kale ngima matek mokalo e kambi kama koro gi joteno kaluwore ni onge kony moro amora mar chiemo kata kony mamoko magiseyudo kuom migepe mag piny owacho. Pi osemuomowa kendo wasebede kamp ka kuom madhi juma. Onge gimoro amora mwaseneno kaluwore kod sirikal moritowa. Onge gimoro amora mosekelnwa machalo chiemo. Wadak ka to kech negowa kod nyithindo kod gimoro amora. Wadak marach nikech e kinde ni pi omuomo to kata yedhe pok okelnwa. Onge kata gimoro amora mwaseneno. Chiemo onge, yath onge, nyiso ni ngima wa ni hatari. Koro wane usani sama koro wan kod chandruok machalo kamae ni jowadwa. Watho e kambi ka kech negowa. Ruoth magweng'no kwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo manye yore ma osiko minyalo tiyogo wacho oula mosebedo kadaro jopiny alworano kaluoro bende nitie kaka chenro mag somo biro dhi nyime skunde ariyogo ka oyaw skunde juma manyien. Machielo kendo en ni udi manyo jogi odake thothgi pi oluoro kendo pi oketho. Koro chuno jowagi ni nyaka gibi e skul Kobuya primary ka mondo gibed ka kaka rescue center. Omiyo seche montiego ni jowagi nigi tabu kendo gikwayo kony. Skul Kobuya koro osebedo kaka rescue center kendo osebedo kama higni mang'eny. Aneno ka an gi luoro kaka jatelo mar skul ni odhi chocho chenro mar somo nikech next week Monday wayaw skul. Nyithindo bende geno yaw skul, jopuonj oikore duogo skul. To ka gidonjo to gidhi yudo environment morochore ma kaka gidhi chako ok ang'e ni dhi chak nang'o. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.